Remuneration Commission bende nochungo weche ma kamago kata mag osara ma nyaka sani nyalo bedo ni kata ne osemedu gima nochungo e kinde mokalo nyalo bedo ni gino ohinga ma pod untiere godo e nyime kae koso ohinga no osegole to ohinga no ne nang'o e kinde mokalo. Ing'e ni ng'ikruok bedo ga ka dipo ni nitie winjruok muketo. Ato kuseketo winjruok muwinjoru muketo sei mu deposit e Labor Relations Court to one of the parties ma mostly en employer koro ok implement kaka ne uwinjoru kanyo kama ne ng'ikruok bedega. To ka dipo ni koro implementation dhi timore kaka ne uwinjoru cha ma otimre chakre kaka uwacho kata bed ni salary increment ni obedo scaled for 4 years to uwinjoru to gitime higa ka higa kaka uwinjoru, ng'ikruok ok nyal bede. SRC be osebedo joma richo nikech SRC onego bed ni gin gichiwo advice. Advice ok tiende ni advice momiyi nyaka ikawe kaka en. Advice niya, kae kama economy mar piny chal. Kunyalo ka jogi okwa 60% to kumiyogi kata 30 kata 40 kata 50 to wanyalo sustain. Mano advice ma SRC onego chiw. To ok onego bed ni gi dictate ni wawacho ni mae monego timre to mane matimore. Kanyo kama SRC be time marach. Mano e gima nyalo bedo kanyo ne timore nyaka Ramogi Jwang'. To kar kanyo gibedo kanye? Wantiere kae kod jalup jagoro maduong' mano mara KNUT Hesbon Otieno. Watwa kode kachiel kachiel wabede kod ng'eyo ni gin okenge mage ma ponono gintiere godo mar neno ni lwasi mag jopuonj kaachiel koda ka ywak magi bende owinji e yo moro makare. Wantie kae kod paro mopogore opogore ma bende kwamedo mana rango gi iwacho kanyo ni 7% nyaka 10. Mano kae parono mano mar medo osara jotije mago mag piny owacho kata mag sirkal kata civil servants. Irango kacha nitie mago moting'o jopuonj, nitie mago moting'o obila, nitie jo military kata jolweny e kinde ma gintiere kar kanyo. To thor wach odiochieng' ma kawuono ni gin to gichung' e kama chalo nade, osara bende gintiere godo e yo moro makare. Nitie gik mamoko bende mantiere e winjruok ma kama madani mondo mi warang kapok watieko kata tielo mokwongo mondo mi kang' wadonjo e tielo mar ariyo mondo rango kacha ni omenda e sikunde ni to koro ichwale e yo machalo nade. Hesbon.